Hepa kabisa lakini kawuono ayudi. Orado. Onge hepo. Kopogore gi DJ Vic Nyakoro Mgejwang' bende antiere gi DJ Lock. DJ Lock bende antiere godo ka en mana nobed e kom. Akia gimomiyo nobed e kom kamiel. DJ Lock machiegni. Erokamano. Kawuono aweni Flo, awinjo ni in ema osebedo kigombi e studio ka koro an be adwa neno mondo kaka gima Vic osiko pako ni koro an be wanene kaso bang'e samoro wanya chung' donge? Koro idwa loke scandal. Kopogore gi DJ Lock Nyakoro Mgejwang' bende e studio marwa e county ma Kisumo wantiere gi DJ Godo. DJ Godo to naneno ka ndekre matin. DJ Godo ichiew nade? Achiew maber, Europe ka wan maber. Kik iwach mana ni Kisumo, wan Europe, wan loka. Loka kae waonge weche mang'eny. Wachiew maber, ageno ni un be uchiew maber kono. Wan be wachiew makare. Odiochieng' ma kawuono Nyakoro Mgejwang' thuond wach ma bende wadwaro bedo kata mana kwatwake en DJs. Akia ni DJ gi, ing'e DJ gi Kiswahili luongo nang'o Vic? Ma DJ. Gi Kiswahili DJ gi Kiswahili en ang'o? Mcheza santuri hapa. Mcheza santuri. Yeah. Ah, kare riek. Pachi otimo wiye liw. En mana ni gi dholuo, gi dholuo luongo nang'o? En mana DJ donge? Kanyal gi hapa ni abiro penjo jaduong' Rabalama Cleophas Oluoch. Bobo wacho ni ng'ama go thum. Ng'ama go thum. Japangolo. Jopangolo. Kok kamano odiochieng' ma kawuono mane thuond wach mwantiere godo Nyakwar Mgajwang' kaluwore gi achiedh nade ma bende gikadhe. DJ Vic into thothni waneni ka kendo wang'eyi. We wachak ane gi DJ Lock. DJ Lock en ng'a? To nang'o omiyo iluongi ni DJ Lock? Lock en nyinge ga shortened but Kenya gi ID ong'eya kaka Louis Okech. An aja Nyakach Agoro lakini iluonga ni DJ Lock atiyo Nairobi ka. Vic atiyogo mang'eny. Asebiro kata e studio ka chieng' no ok nayudie gimomiyo kawuono ok anya miel. But sana sana an Lock an Nairobi ka koro ka ng'ato manya onya yuda. DJ Lock en kaka en DJ Lock no anywhere else ibo yuda. Lock mar LORC. LORC yes. Moro no ang'e ni ji penjo ga ni ang'o miluongi ni lock town gionge ga gi dreadlocks. Atemo pidho wiya mondo aketgi mondo koro wawe wachno. Ma koro e kinde mabiro ibiro bedo gi dreadlocks. Amba akete dreadlocks mondo watiek wachno. Ka ng'ato luongo ni locks to ule wa dreadlocks bas watiek wachno. Kamano. DJ Godo, nang'o miluongi ni DJ Yes. Godo? Koso nyingi dibed ni Godwins? Mana kinyalo nyiso Nyakwar Mgajwang' nyingi. Godwin ok ahero, ok ahero kabisa ka ji luonga ni Godwin. Ati iluonga ni Gordon Philemon Omondi Onyango. Jakarachuonyo. Mago e nying sirikal kaka sirikal ong'eya. Koro kachako go thum, adhi adhiya gi nyinga ma Godo ni nikech mano e nying ma ji ne luonga kata high school ji nong'iyo gi luonga ni Godo, Godo. Koro Godo no emosiko but en mana short mar Gordon. Mana kamano Yeah, Vic. koro mano e nyinga. Erokamano ahinya. Vic, ing'e ni wantiere gi joneno manyien. Ahinya ahinya e ru piny ka samoro bende wantiere gi joneno ma jabiro pile ka pile. Vic ni to en ng'a? Okay. Nyinga iluongo ni Victor Omondi Obonyo. Antie kae, ago ga thum kae, ago thum Citizen. Lakini Vic ni en aena ng'ama kawaida an jago thum. Atimo gik miluongo ni events seche moko. Arus gik machalo kamago lakini mago to thothne ji ok ong'ega lakini thothne ji ong'ega kae Citizen Ramogi FM. Mano e gima atimoga. An wuod an okew Kasipul Kabondo Kadongo. Mano nyuol South Africa kamano eka awache kata tiende gi kidi kamano. Mago jo South. Madina bed ni ok in DJ kawuono dini bed ang'o? Atimo marketing. An gi tiegruok e yor marketing gik machalo kaka mag ohala. Mano e gima natimoga. Mano e gima atimoga seche moko ka aonge kae. Ing'e ni chocho chocho an kanadongo, jonyuol nawacho ni dongo mar mondo mi ibede daktari, ibede kata mana pilot. Akia ni in kanidongo DJ Lock, janyuolni nanyisi ni ibed ang'o? An jonyuolna nong'e ni adhi bedo engineer. To abedo engineer podi ema ni for some gimoro mopogore mopogore gi mane gidwaro. Ne gidwaro mechanical kata electrical. To natemo stima to stima aluoro. Koro Stima nochuna kebire kuma onge lit. En iwinjo gi iti mano kende gima inyalo timo. But chutho chutho asomo journalism koro I'm a trained journalist. Jomaseno amoso mago jok mane wasomogo Peace Crush gini Vic ong'eyo mago koro joga koro jonyuolna de bed ni pod gintie I'm sure ni koro de samoro atwe waya kamoro lakini Everything happens for a reason, donge? An kaka wuono. Mana kamano takia ni DJ Godo in korka kore nikech tinde kata mana janyuol moro samoro neno sani nyathine gombo kata mana bedo DJ to wacho ni DJ samoro ok adwa ni bedi mano ok en career diwach nang'o? Ok apar ni nitie janyuol moro amora sani manya wacho ni ok dwar ni nyathine obed DJ. Debe ni gimoro higni 20 mokalo dawach ni samoro jonyuol ne nya wacho ni an ok adwar nyathina obed DJ. Lakini kaka DJ ose evolve sani, kaka ji neno kaka DJ dak, kaka DJ ni, ji ong'e kaka DJ ni en. Koro ok apar ni sani nitie janyuol moro amora manya kwero nyathine ni kik obed DJ. Lakini kapo ni nitie, nanyisi ni ma career moro maber ma ok kaka ji parega kata jochon kaka ji ne parega chon. En gima long'o, en gima yot timo, en gima miyi pesa maber, en gima miyi kata pare ni an e TV kae. Debe ni ok an DJ, du luonga kae. Dawi. DJ ni emokela nyaka e TV, pare. Mano gima inya kwero ni nyathini kik tim. Mano paro maler kendo en paro maliw mana kamano kaka mana kaka ikete DJ Godo. To bende par ni odiochieng' ma kawuono kata mana kwaloso odiochieng' ma kawuono juma mokadho bende waseneno kata mana kaka piny owacho osebedo kata mana kaloro kuonde math mopogore opogore. Buore Nairobi ka kama ang'e ni DJ Vic gi DJ Lok goche nolor kuonde math mago clubs mohewo 20. Gisani koro adwaro mar mondo mi walos achiedh nade ma bende DJs kadhe. Vic ang'e ni isegocho kuom thuolo malach. Diwach ni in kaka Vic, achiedh nade ma bende osebedo kata mana kukadhe? Wasekalo e weche mang'eny sana, pod wakalo e weche mang'eny sana. Mokwongo en ni DJs osebedo kaka abo luonge gi kizungu ni collateral kind wege kuonde math gi sirikal. Ka sirikal dwano ochand investor moro mantie gi kamoro ma ji nyalo madhe gimoro to gitiyo gi DJ nikech ging'e ni ka thum oling' to wuon club nyalo mako simu ama nyalo chiewo kamoro amora ma intie. Koro DJs wan waonge makosa lakini gitiyo ga kodwa kaka daraja mar yudo wuon club. Mano omiyo wasebedo ka wahinyore kabisa. Alafu gima paro mar ariyo ni kaluwore gi kaka jopiny nenowa, wacho ni assumption ma jopiny osebedo go kuom DJs ok osemiyo wayudo duol ma wanyalo kwergo gik machalo kamae. Takia ni DJ Lok in korka kore seche ma bende kata mana piny owacho osebedo kata mana kaloro kuonde math ma kamagi. Kuonde math chutho chutho thothgi ma bende lor gin moko ma bende nitiere kuonde ma ji odake. To koko mag otieno samoro nitiere gi nyathi matis kacha nindo to thum tugore in ine ohala donge wuon club be nitiere e ohala. Ka obi kata ni mako wapedha kitimo in emimaki. Achiedh nade ma to ni wach ne ukadhe gin mage? Koro ikelo point moro ma is very important ni kuonde math matinde nitie kuonde ma ji odake. Chon ne ok en kamano, chon ne nitiere idhi town, idhi CBD, kidonjo CBD kacha cha ema kuonde math nopong'o. Tiwuok kanyo tidhi dak, idak Donholm, idak Umoja, idak Kawangware. Lakini nikech wasebedo koro wagol kaka DJ, wawuok kaka consumer, wasebedo ni wan koro wadwa mametho kuma chiegni gi dala. Ametho to kawuotho to an e ot. Koro ochuno jo ohala mondo okel kuonde math kuma ji odake. Koro ma ema kelo wayware gi ji nikech nitie kaka waelewa nikech kin gi nyathi matin koko rach. Lakini DJ okema go koko. An ok tong' a e ot mondo abi agoni koko. Ang'o ma go Atemo koko? go atemo loso pesa. An be an e tich. Mana kaka jamatatu machiew gokinyi to go horn cha, en be en e tich. Pastor ma Friday gi Saturday, Sunday oketo crusade cha, en be en e tich. Koro nitie conversation ma nyaka wabed go kaka jo industry. Both jonyuol, jo consumers gi club owners. Kama kani giwe mako DJ. Seche momako DJ cha, thum inya yudo ni kata tinde thum Vicky inya support kae. Kidhi e club ineno ga kuma amplifiers nitiere. Dong gini omi Gin mabor. gimi tugo go mae mantiere. Kuma amplifiers nitiere inikia. Club management ang' ne medi kata duok volume piny kaka gin ema gineno ka gidwaro. To bende Jo Kenya be jo raha. Kiketo volume mapiny, iwinjo ni bwana kawuono imayowa volume koso sound ionge go. Kata kamano aseneno clubs moko ma bende ok acho nadhi e club, an asemana nenogi. Clubs moko ma bende gintiere gi headphone ma kirwako kata mana kama to koro inyalo regulate koko mantiere iti donge? Silent, Silent disco. disco. Iluongo gi ni? Silent disco. Silent disco. Akeni DJ Godo nikech aneno bende ka saa dhi mapiyo piyo mar mondo bi bende watudge kata mana wer matin kwaloso. Achiel nade mage ma bende isebedo kata mana kikadhe kaka DJ. DJ ni isebedo kata mana kitime kuom thuolo maromo nade to buore Kisumu bende chike ma kamagi kata mana clubs moko pok awinjo e kinde thuolo mosekalo kata mana chiegni ni oselor kata mana clubs buore Kisumu. Jaber we anyisi ni Nairobi no ema asegoye thum molo kata Kisumu ka to pod agoyo thum Nairobi no. En ani tinde adar adak koni lakini pod abiro tinde DJ wuotho kuonde mopogore opogore. Koro kata Nairobi no pod ago thum. Koro ka giloro clubs go, part of those clubs an batiye. Koro I'm equally affected. To gino owach niya kata Kisumu kae otimore. En ani samoro maybe ok obede news sana koro ok inyal ng'eyo. Koro gima dawach ni en a question mar is it a moral thing koso en a legal thing? Ineno, waluwo chik koso wang'iyo morals? Ineno, nikech sama ng'ato nigi club kaka iwacho no, iwache maler, club nie kuonde ma ji odake. Lakini dong club ni nigi license. Ng'ama nochiwo license ni? Kochiwo license ni, be nong'e ni kae ji odak ka, club ok onego bed ka. Sama gikawo ga pesa, nikech club chulo a lot of revenue to the government. Ineno. Koro en gima wang'iyo ni en a moral thing, emomiyo samoro ji penjo niya, dak ulor kanisa, kanisa be go koko. Koro it is turning to be en more of a moral thing than a legal thing. Ineno. Koro kwang'iye gi chik kaka chik nitie, nitie chik moseket ni club onego bed kama, onego operate kama, onego go koko marom kamae, mago chike mantie. An gima anya wacho niya, apani wate osemakwa ka wa speed. Donge? Nomayi mtoka, koso nomayi license? Nong'isi ang'isa niya, nitie fine midhi chulo, ok onego idhi speed ma kama kama, lokane kaka iriembo mtoka. Koro nitie chike mantie ma ka waluwo to wanya wacho niya, club, this is the threshold ma the noise monego that is allowed. Ineno, kikalo mano wabro miyi fine machal kamae. Ineno, koro jo club dok kar loro club ni, jo club dok kata gitimo soundproofing gi gik ma kamago. So en something ma wanya wacho niya, loro club ni ok apar ni konyo gimoro. Ineno, kech there's something that can be done to mitigate that. Man an apar ni kamano kaka en, lakini en problem mantie kuonde moko te, en ani sani alai go koko mang'eny emomiyo uwe ni otimore mana Nairobi kende. En mana ni seche ma bende wacho nogo koko, akia ni jopiny bende mana kaka iwacho DJ Godo license, mano license ka bende ichiwo mar tich. Jomage machiwo gi mano bende e penjo maduong' bende. Ong'awo gima Godo wacho ne en gima ber sana. Emomiyo wan kaka DJs wapenjore. Kapok iyawo club, nitie almost 7 licenses ma ng'ato nyaka obedgo. Tiyudo ni migepe mag sirikal gima biro puodho gigi kae. Kae to bang'e ni o club ni oyaw kama rach. An kaka DJ ing'e nadhi e school masomo gini professionally. Nitie kuonde ma clubs onego bede. Very well stated in the law. Clubs ok onego bed anywhere in the residential area. Ma mano nyiso ni mano makosa mokwongo mar sirikal. Kato baadaye sirikal ni maduogo mako ji wacho ni omera ugo koko kae. Nitie gima ok balance kae. Makoro chal ka gima gin weche mag siasa. Gin weche mag siasa nikech kuonde ma imake clubs go, clubs mimake DJs go pod dhi mbele. Mano question mark. Pod gidhi mbele. Onge ng'ama ose onge imakowa wan DJs imakowa to kidogo kidogo to you know irundowa kamae kamae kamae. So Lok en a victim osemake onge koro iyudo ka onge kuma kes ni dhiye. To clubs gi pod operate. To Lok iwacho ni osemake mana kaka DJ Vic wacho no komaki to wuon club ni kanye sechego? Wuon club ngino ok ochuno ni nyaka obed e club. Most of the time ok ibi yudo ka director nitie e club. Ibo yudo manager, ibo yudo waiters, ibo yudo supervisors. To wege club sana sana gionge ga club. But an in my defense, most of the time en wuon club ema osebiro ga to my rescue. An pok anindo iye, ago erokamano to nitie osiepega joma Obiro tiyogo chulo fine igoli. Ichaki ochulo maki kendo chulo. Ochulo fine igoyo. Ah, nosemaka madichiel. To nitie jowa be mosenindo iye. Ma in fact chieng' manomakgi sound ne ni piny molo kaka waketoga sound. Makoro then brings the other question ni what is the threshold? Ipime kanye? To dong' apani Ipime clubs gang'o? onego bed ni bedo gi sound proof. Ma koko ok onego bed ni wuok oko. Koso gik moko nolokre. Mano ideally mano e gima onego bed ni timore. Lakini club kiketo soundproof nyaka obed closed. Tinde ji ok ohero gima closed. Nyaka corona ne bi, ji ohero open spaces. Ji dwa bedo e yard, dwa bedo e kuma yamo goye. Kikete soundproof en very expensive. Koro expense ni nyaka ibed transferred to the client. Ji bo ok ohero kuma expensive tinde. Nyaka ne ji ng'e bech kong'o king'iewe wines of spirit, tinde ji chako king'iyo mar club tipimo gi mar wines of spirit penjo ni to ang'o miyo use didek to mago nikech wechegi. Mar adek, ipime nang'o? Ipime gang'o? Nyaka sani samoro Vic ong'eyo, samoro Godo ong'eyo. An akia the standardized measurement mar sound miwacho ni this equipment, awacho ni ero watiyo gi Vic Systems. Vic Systems ni ema authorize. Kichung' 50 meters from speaker tipime to wuok 33 decibels in over the limit. Ng'ato bobiro an mano maka anakwagi mondo gimiya printout. Ineno kaka komaki ni imer tiriembo drinking DUI, onego bed ni imiyi printout ma alcohol percentage e blood ni. An akwayo printout nyaka kawuono pok anene. Mana kama nyakwar Mgejwang'o par ni nyalo bedo kodwa e twak ma kama kioronwa ote. Namba mar ote machuok 23600. Mbui mar Facebook kanyo bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Penjo moro amora ma bende intiere godo odiochieng' ma kawuono ne DJ Vic, DJ Godo, kanyakla gi DJ Lok. Abiro bedo kata mana kachwalo. Kata kamano, mana kaka DJs ma bende wantiere godo kaendi bende osenyisi. DJ ni bende en mana career, kaka mana career mamoro. Ne jajuol ma bende nena, samoro nyathini wacho ni mama, baba, agombo bedo DJ. DJ Godo, janyuol ma kamano dinyis ang'o okinyi ma kawuono ma samoro thiro nyathine ni DJing ni samoro ok en tich maber? Gini asetime higni mang'eny to wan kowachako gi Vic, wachako almost the same time gi Vic ni. Vic ni osiepna ma Aneno ka Vic omakore matek. Vic nenre ni dhi nyiewo diel kawuono. Anya wacho ni tinde tinde nitie academies. Ineno, tinde inya tero nyathi e academy e school kama odhi to puonjore. Ineno, gima ne onge chon. Chon ne ok inyal yudo kama idhi train. Chon ni manya manya osiepni moro ma DJ koro iluwori kode kuonde moko modhiye emidhiye to you learn in the process. But tinde inya biro Kisumu ka nitie academy, an be an gi school, Vic nigi school, nitie skunde mang'eny kuonde moko te Eldoret, we can refer you. Koro an anya nyiso janyuol ni inya tero nyathi e school moro amora ming'eyo kata inya yudo reference from DJ moko ma ka nitie DJ ming'eyo to onya refer you to a very good school ma nyathi nya dhi ma yud training. To ka ok kamano, ma be inya mana manyo ng'ato ma DJ ting'ise niya, makane nyathina ni ikete buombi, udhi kode to koro o learn mana from in nikech thoth DJ mang'eyo ne ok odhi e school. Nok oyudo formal training. Ne en mana ni amakora gi ng'ato ma DJ, adhi kode kuonde modhi to I'm learning in the process. So tinde technology be osemedo hapo ber ni tinde technology nitie koro ng'ato nyaka kata donjo e YouTube ting'iyo ang'iya nitie so many courses on YouTube ming'iyo ang'iya equipment be tinde nengo gi ber inya kata ng'iewo ne nyathi gimoro matin to puonjore mana e ot. Koro yore mag puonjruok tinde ng'eny ok kaka chon. To ka nyathi koro osebedo ni ng'ato nigi gi talent no to ng'ato nigi passion mar gini to in bi jiwe. It's a very viable career, I promise you. Mana kama nyakwara Mgajwang' bende odiochieng' ma kawuono mana kaka ikwayoga thum e club ni DJ tugna ma odiochieng' ma kawuono bende ora ora thum ma bende diher mar mondo mi DJ Vic otugni okinyi ma kawuono. Kata kamano nitiere penjo moro kama bende Jackie Nyarmudi seche ma bende koro wamanyo selection donge Jackie Nyarmudi openjo penjo moro ka ni we are in a competitive nation kendo wan gi DJs mang'eny ma both men and women in this field. How do they go about the competition? What do they make that makes them different? Nikech field ni wantiere gi joma nyiri gi joma chuo mana kaka fwambo bende. Kabisa. Akene DJ Vic nyalo duoko mana mapiyo piyo kimanyo negi thum mamoko. Gima nyalo duoko Jackie Nyarmodi ni joma osebedo ma mang'eny sana industry kaka an gi godo ama lock. Wase study industry, wang'e kuma industry kaka industry seche moko the wave dhiga. Koro gima timo ni every wave ichako gimoro ma very unique ma wendo e it ji. Mano emomiyo an thothne ibiro yuda seche moko ka nitie rumba, nitie mang'eny matimoga ama nitie genres moko matugoga ma ji ok ong'eyo, lakini mago ji ok adwa ni ji ong'e, adwa ni ji ong'eya anyway. Nitie gimomiyo nang'isi ni biashara en gima ber. Koro kaka DJ nyaki sani ng'e ni clients kaka un dwaro packages mang'eny kuom DJ, and mano e uniqueness mane awacho, nyaka ikel gik ma DJs mamoko onge go. Kaka an kiyuda DJ Vic, anyalo kelo ni stage, anyalo Ibiro kelo gi ni full package. Anyalo kelo ni gik mang'eny sana. Mano ema kelo that uniqueness. Mano emomiyo iyudo ka ng'ato biro dhi ir DJ Vic. But also gima konyowa sana en experience. Tinde joma riek, joma chudo maber ng'iyo experience. Experience no joma chudo maber ng'iyo kuom DJ sana. Ok seche moko ng'ato nitie winji mana kitugo thum kamae kata obiro goni simu baadaye, ama ka ang' owuok kanyo to ng'isi ni bana in ema dwari. Mana kama nyakwara Mugajiwang'a koro kapok waduogo jo waduogo kata mana gi twak ma kamaendi meda meda oro ote magi abiro bedo kasomogi kwa dhi nyime gi chenro ma kama bende wer ma bende dwaro ni Vic otugni okinyi ma kawuono. Vic bende biro bedo ka tugoni wendo ma kamago. Vic aneno ka request bende osechako donjo mathoth akende mage mintiere godo kapod wang'iyo line up ma kama gitugnegi. Abiro chako kod pado mar Aquino Chogi. Ing'e ni makowa to mae e tich mwatiyo. Omiyo tija matiyo ema wachako go kae. Miwa ngomba. Nyar mwalimu.